ahead in development. Gavana mar kaonti ma Murang'a Irungu Kang'ata ogolo chik ne jotelo moko adek e migao mar thieth mag kaonti no mondo mi ogwe tao kapok jumbe ariyo rumo ewi mano mowacho ni en okang' mokawo mar bero chenro mag thieth e kaonti ma Murang'a. Kata kamano, Kang'ata ne owuoyo e log tich mar kaonti ma Murang'a kama wacho ni tend kaonti no biro lando thuolo mag tije ne makoro dhi dong' nono ne jodak mag kaonti manyalo bedo kod dwaro mar yudo tijego. Jotije kaonti go matiyo e kuonde chiwo thieth ma Murang'a, Referral, Murang'a, Kirwara, Moriranja koda Kangema koro omi nyaka dwe mar 9 mondo mi owuogi e apise mag kaonti go kendo gigwe tao nikech tiyo marach ga apisi. Superintendents will have to undergo a suitability test conducted internally by a committee in consultation with the county secretary and the CEC in charge of health. To implement these changes, all medical superintendents in our level 4 and level 5 hospitals are hereby directed to step down from 7th of September 2023. The chief officer in charge of health will issue a notice tomorrow inviting applications for doctors interested to act as medical superintendents in respective hospitals